Jopur ma thurka koro jiw mondo odonj e pur ma avocado mondo kik chiro mayudore e pinje maoko bagi. Jotelo mawuok e kambi mauso olembe e piny ka maoko Mofam Fresh Fruit Exporters Limited ne ogoyo kambi e gwenge ma Kiambu mar jiwo oganda mondo odonj e pur ma kamano. Nyasino mane geto miyo jopur kodhi mag avocado bende ne oyuorie kod min od ogaye mar tend migepe Tesi Musalia mane opuoyo okang' mar pogo kodhi ahinya to ne jok man kod ng'ol. Kenya ne oyudo chiro mar uso avocado e piny mar China higa mokalo kendo koro geto uso olemono ma ok tin ne siling bilion 15 e pinje maoko. Itaweza toa avocado kwa hiyo wakati juu kuna wakulima wachache wako nazo kwa saa hii. Kwa hivyo venye tunapeana hizo seedlings tutazifuatilia hata na extension officers na watu wa agriculture wa areas za Vihiga ndio to make sure hiyo avocado imetuzwa kulingana na venye inafaa. Soko ya avocado ni mzuri juu tumefunguliwa soko ya China. Soko ya China ni soko kubwa sana, na hata ile kitu wanataka wa China ni quality. Wakiweza kupata quality mzuri ya avocado, hiyo soko ni kubwa sana. Mti avocado ukipanda after 3 years to 2 years inaanza kupea mazao ambayo ni ya kilo 100 na kitu, kama umeipatia mbolea vizuri na umeipatia maji vizuri, so inatusaidia sana. Sasa huwezi linganisha, ukiangalia mti moja kama iko na kilo 100 na kitu na unauza kilo moja kwa 100, so inaoneshana kwa mti moja inakupatia 10,000 na haina shida mingi, haina shida maugonjwa, au utasema kuna jua ama utasema baridi inazichoma. Ni mti ambaye inatusaidia na itatusaidia kwa ajili ya manufaa. These seedlings are going to Vihiga, a county that you have said has rich soil for the planting and production of avocados. As we take them to Vihiga, we are going to distribute them to persons living with disability, not only to economically empowerment, to empower them, but also to gain from the environment. On that note, I say thank you very much for your kind contribution. I cannot thank you more. I thank you even more for the technical support that you're going to give us in Vihiga. And once in Vihiga, I purpose to go out of my way and encourage our local community to go into the production of avocado so that you can meet your numbers and we in turn can benefit economically.